Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kendo machiegni jahera mar Color TV ageno odiochiengi ma tarik 21 dwe mar 2 higa mar 2026 dhi kodi e yonoendo mano makare chenro makende mar machiegni pacho okel weche gi kuma manyien matuch koni koda kocha kabende yudo wachiel kachiel yudo gi kuma tudruok magwa mag mbui mar wang book at Color TV live YouTube yudo at Color TV kachiel koda TikTok bende weche mamoko moiko nigi thulniendi oting'o mano motenore koda romo mag siasa mabende obagi e gwenge ko mago mag Kakamega kachiel koda kantnindo mano Masaya kama bende kwetho mar Linda Ground koroni to ne olimo gwenge ko mago Masaya kinde ko mago mag Linda Mwananchi to ne otimo kisera margi mar ombulu gwenge ko mago mag Kakamega mamoko gin mago motenore koda siasa mag duond buch siasa mar Jubilee kama bende giyango ni gibiro chungo matiang'i mondo mi obi ofwadh bendera mar duond bura nendo yiero mar 2027 mamoko gin mago motenore koda chenro noendo mabende koro yango ni oganda ma pacho kaendi koro ni to nyal rito dhogi motelo ne yiero mochan bagi pacho kaendi higa noendo mano manyien jatend migawo mar omenda bende John Mbadi owuok oko kendo semo mokalo mokuom josiasa ma kwedo sirikal gi e thuolo niendi bed kodwa nyaka giko mar chenro niendi nyinga en Julian Ouma ka jaloko marwa en Bella Chieng machiegni jatend migawo mar omenda e pacho kaendi John Mbadi ng'ong'o koro ni to wuok oko kendo semo mokalo moko kuom josiasa ma osebedo ka kwedo mokalo dongruoge ma itimo kod jatend piny William Samoei Ruto ka oyango ni mago gin jotelogo eko mabende onge koda ajenda malong'o kaachiel koda chenro makare mar dongruok ne oganda ma thur kaendi Mbadi mane loso e kinde nyasnindo mano mar Solomon gwenge ko mago ma Homa Bay koro ni to ne oseo mokalo jaod bura mar duond buch siasa mar ODM Edwin Sifuna kuom balo koda chikego eko mag duond buch siasa mar ODM ka gietho nindi oseo mokalo kwetho mar Sifuna mano ma oting'o jaod bonendo mano ma Embakasi East Babu Owino gavana ma county Masia James Agri Orengo e kind josiasa mamoko ma oyango ni gin mana mago mamedo kelo akweda kaachiel koda pogruok e kind oganda. Naona watu wengine wanatangatanga kwa streets. Wana ODM hawako kwa street. The real ODM are in the villages. And they're the people we are talking with today. And the real supporters of ODM have decided that we are giving Ruto a second term. And we are not just giving Ruto a second term for the sake of it. Ruto has done wonders for the economy of this country. This economy was on its knees when President Uhuru Kenyatta left office. Hata yeye mwenyewe anajua. Our economy was in tatters. We were predicted to be one of the economies that was going to fail. 6 economies in Africa. Because of President Ruto working together with people like John Mbadi. Today, the whole world is saying that Kenyan economy is stronger than it was in 2022, 2023. Hello? The road sector, which was on its knees, all road construction in the country had stalled because of good strategy and thinking from us, led by President Ruto. And I'm leading the treasury. Today, all road contractors in the country have been paid and they're back to the roads. And therefore, those people who are saying that Ruto will not get 2 terms, you are on your own. You can do whatever you want. You can incite people. You can incite youth in the street. But the truth of the matter is that the people of Kenya, the majority of them,
are going to vote Ruto a second time. And the people of Newa are here. The people of Suba are there. The people of Homa Bay County. The people of Migori County. The people of South Nyanza. We have decided that we are giving Ruto 2 terms. Na ikifika 2032, hata mimi mwenyewe si ninatosha. Hama namna gani? Hata mimi si ninatosha. Wangapi wanasema ninatosha 2032? Na wangapi wanasema Ruto 2 term? Komachielo en ni jalup gavana ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula owuok oko kendo seyo mokalo mane en jatend piny ma pacho kaendi Uhuru Kenyatta kuom sebedo e tok romo mosebedi ka ibago koda kwetho nogo mano mobalo Edwin Bursesa nendo mano mar ODM kwetho nogo mano ma oting'o Edwin Sifuna ma en seneta ma kaunti ma Nairobi, Babu Owino jaod bura ma Embakasi East kaachiel koda James Agri Orengo ma en gavana ma kaunti ma Siaya. Kane oloso gwenge ko mago mag Lubao, gwenge ko mago mag Shinyalo e kaunti ma Kakamega kono, Savula koroni tuwuok oko kendo kwayo mane osedhi rutaya Uhuru Kenyatta mondo mikoro wuog oko kendo kwedre chutho gi weche ko mago mag siasa ma pacho kaendi, kendo ne okwaye mondo mikoro owere koda lemnoendo mano ma omako Edwin buch siasa mar Jubilee kendo ohore kaka jatelo endo mane osetiyo ma odhi rutaya. Kuna mkutano na furugu inaendelea kule Kakamega. Sisi tunajua mkutano ya Kakamega ile inafanyika sahi is funded by retired President Uhuru Kenyatta. Tunataka kueleza Uhuru Kenyatta, please. Kikatiba, you are not supposed to be involved in politics. Kisheria, the Retired President Benefits Act, after 6 months in office, you are supposed to resign from any elective position. Wewe sahi bado wewe uko Jubilee Party leader. Resign kama Jubilee Party leader or we stop your benefits. Hizo benefits tunatumia kufinance mkutano wa Kakamega. Na ukiangalia hawa watu wa mama, hata kama hesabu hamjui. Ukiangalia watu wamekuja Kakamega hii mkutano, ukiangalia mtu kama Sifuna ni 1 term, amekuwa chaguliwa juzi. Mimi nimechaguliwa 3 terms. Ukiangalia huyu anaweza angusha Ruto. Wewe ukiangalia vizuri anaweza angusha Ruto. Sasa hii mtoto ya hivi vituko ya nursery school tunafanya Kakamega hapa, na hapa tunaenda kuwanyorosha, wapeleke hiyo vitu waende wafanyie Central kwa Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta will stop your benefits. Achia Ruto sahi. Even if you don't respect Ruto, respect the office of presidency. Tunataka amani Kenya, wamama waishi vizuri. Hatutaki kelele kama hizi na situletee mchafuko ile ilikuwa 2007. Hatutaki mchafuko Kenya. We want a peaceful country, na sisi wote tutasimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto. 2 terms for Ruto. Na tunaenda Kakamega sahi, tutapambana nao. Mimi ni mtoto wa pasta, naweka Biblia kando, tupambane nao, tuhakikishe hakuna utoto Kakamega County. Tunakubaliana hapo? Hapo duantiere mano wechege ko mag siasa. Wayudo ni mane en jalup jatend piny Kenya, Rigathi Gachagua, koroni tuwuok oko kendo seyo mokalo sirikal mitayo koda William Samoei Ruto ka oyango ni jatend piny osebedo ka buono kendo odino ite mokalo kendo seremo chopo singo mane osingo ne oganda go ikoma gwenge ko mag hoho mar Okaka. Kane oloso kod jofwambo, Gachagua wacho ni Ruto okosebedo ka timo dongruoge gwenge ko mago mag Rift Valley, to makmana osebedo mana ka ochuwie dongruoge matimore gwenge ko mago mag Nyanza kendo wiyo wila koda gwengno endo ma oai. Kamaendi e kaka ne Gachagua oloso kotenore koda seyo makamago. Nikipata nafasi ya kuunda serikali, ningetaka kuhakikishia jamii ya Wakalenjin ndio bipata mpaso, na mimi ndio sitaki wawachwe nyuma, na sitaki shida yetu na William Ruto wabebe ama wafikiria they are part of that fight. They are not. William Ruto ni mtu binafsi. Akituumiza sisi, si Wakalenjin wametuumiza. Akituangaisha, si Wakalenjin wametuangaisha. Wakalenjin bado angaisha mimi, bado tukana mimi. Hata kama tuko na vijana wenu ambaye ni watu ya rais, nimeona huyu Faruk anatukana Rais Uhuru Kenyatta. Sema tutafunga akaunti zako wewe Rais Uhuru Kenyatta.
Rais Kenyatta ni rais mstaafu. Hata kama hakuunga William Ruto mkono uchaguzi ulioisha, alimpatia nafasi akakuwa deputy president, na hata walipokosana hakumfukuza, hakumtumia polisi, hakumtumia guns wampige, hakupiga yeye tear gas, alivumilia yeye. Komachielo en ni duond buch siasa mar Jubilee owuok oko kendo singo ne jokanyo mar duond burnindo makoro nito osewuok oko mar laro kombe mopogore opogore pacho kaendi ni yiero ma ibiro tim koda duond buranindo kata welo makamano ibiro tim e yonindo mano mar adieri kod ratiro. Magi ne giwacho e kinde mane yawa yanga pisi manyien ma duond buch siasa nindo mano mar Jubilee e gwenge ko mago mag Nyangena e kaunti ma Kisii, kama bende ne gisingo ni jalno nindo mabiro fwadho bendera ma duond buranindo e yiero mar 2027 biro bet mane en jatend migao nindo mano mar arita kwe ma iye ma pacho kaendi Laktar Fred Okengo Matiang'i. Munielewe hapa aspirants. Yule mtu amepewa certificate ya Jubilee ni mmoja tu. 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 Kila mtu ambaye anataka kutafuta kiti katika uchaguzi ujao, kiti yeyote kutoka MCA mpaka governor, ile nafasi ambayo haiko ni nafasi ya rais pekee. Tunaelewana? Sote tutafanya ile inaitwa free and fair nominations. Tunaelewana? Kwa hivyo mtu asije akawapatie wao kuwa kuna watu ambao wako na tikiti. For us to decide who our flag bearer is must be through scientific methods and formulas. Weche mamoko en ni jaod bura ma kaunti ma Busia Mikai Catherine Omanya wuok oko kendo wacho ni biro laro kom nindo mar bedo jagoro mongirore ma duond bura nindo mano mar ODM e yiero ma ibiro tima kod duond bura nindo e tarik 27 mar dwe manyien. Catherine mane loso e gwenge ko mago mag Busia e kinde poko mar omenda nindo kata mag basari masiro somo mag jopuonjre mag ko mauke familia ma ochando. Owacho ni kata bede ni nitiere josiasa ma osebet kata mosewuok oko mar kwede kotenore koda komo nogo mar bedo jagoro mar duond bura nindo, to mano ok bi goyo chunye kendo biro chung' motegno mar neno ni obedo jagoro mar duond buch siasa mar ODM. I am now the acting Secretary General of ODM. Wamegeuza na kusema Catherine ametumika kufight Sifuna. How? Watu waseme wasiseme sibanduki, waambie mimi nimekalia na nimeona kiti imenitosha. Na hiyo tarehe 27 March hata mimi jina langu hapo, kwa sababu siwezi kukuwa naibu, kwani mimi ni bubu. Naona kila kitu vile inatekelezwa, nimeshika mita na sita wa disappoint. Mimi pia hapo nitakuwa Secretary General. Komachielo en ni sirikal ma pacho kaendi timo duto mar neno ni oganda ma pacho kaendi oyudo yot kaachiel koda thuolo mar yudo pi malew maginyalo tiyo godo e kinde ma pile ka pile. Kane oloso kotenore koda chenro ma kamaendi, seneta ma kaunti ma Makueni Dan Manzo owuok oko kendo yango ni gedo mar yawo nindo mano mar Thwake Dama koro nito biro rumo kochopo dwe mar 12 mar higa niendi mar 2026. Manzo wacho ni sirikal koro nito oseketo omenda makwani romo shillings bilion 9 mar neno ni chenro mar gedo mar Thwake Dama koro nito tieki e yone nindo mano makare kendo oganda onyal timo chenro mag dongruoge ma opogore ma inyalo timo kowuok e pi mar yawo nindo. To say that the dam was delayed and the people of Makueni are very concerned because we need water, we need the sewerage systems in Watertown, we need water for irrigation and we need water for the development of Konza City. This is a matter I brought it to Parliament before. I brought the Minister CS in charge of water to the floor of the House, but it seems now I've got to go back again.
and ask further questions as to when this project is going to be completed. And we really want government not to stall projects, because this is development which is delayed. And this is for 3 good years since President Ruto became president. Nothing much has been done at Swake Dam. We are very happy that when the country overflowed, the engineers managed the water very well. The dam was not swept away, and now look forward into making sure that the dam is completed. I don't know whether you have another question. Chino indo mano mar gedo Mariano indo mano mar tuaki makoroni to ilero nwa koda seneta mama kweni kono indo dano manzo mayango ni serikali oseketo omenda makwani romo shilingza bilion 9 mar neno ni chino indo orumo kochopo dwe mar 10 kod 2 mar higani mar 2026 kamano chwalo wa thuolo machuoko mar yweyo bang' to duoko koda weche moko mathoth mapodwa ikoni chino ndi mano mar machiegni pacho parni intiere kod thuolo mar chwalo nwa ote achiel kachiel kokale wang buko marwa at Kala TV live kachiel koda Kala TV mano indo e YouTube kachiel koda TikTok. Kikidhi mabul. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist game pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Machiegni kendo wadhi nyime ka koreka iriwori kodwa chenro en mar machiegni pacho ka nyinga en Julian Ouma wantiere koda Baila Chieng mabende en jaloko weche moko en ni duond kwetho nogo mano mar seneta ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna mabende osir kanyo koda gavana ma kaunti ma Siaya James Agiro Rengo kachiel koda jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ne obagoro margi e gwenge ko mago ma Kakamega mana kaka ne gisechano dichunendo mano manyoro e kinde romo nogo kwetho nogo mano mar Sifuna wuokoko kendo singo ne oganda jo Kenya ne giikore mar neno ni gitero e pacho jatend piny Kenya Laktar William Samoei Ruto bang' yiero ndo mar 2027 Buria na Bumala ACECD na Busire. Tungekuwa kando ili ikuwe vizuri. Asante. Yeah. Today, it is with immense pleasure that we stand before you at Butler Boys Primary School as a place where the seeds of the future leadership are sown.
Today it is not just merely about commissioning the walls and roofs. It is about fulfilling a promise. A promise that no child in Busia County will ever be left behind. As we are seeing where we have started from, under a tree to that structure that you see there. I want to say that today, as we proudly commission the 97 ECD classrooms across the county delivered under the Rapid Results Initiative, these classrooms mark a major step towards strengthening foundational education and directing those benefits to 47,000 learners who are represented by the sample that is here today. In sample 2, but in the county, we have got a responsibility for 47,000 of this young future that you are seeing as here. Early childhood education is the bedrock of lifelong learning and human development. When we invest at this level, we are not just simply, as I said, building classrooms, but we are shaping the future of our communities. We are ensuring that every child begins academic journey in a safe, dignified and inspiring environment. These classrooms, as I said, they are not just buildings, but they are spaces for the next generation of leaders and professionals and innovators. As I've witnessed here today when I went in there, even as we celebrate this milestone, we still remain focused on the journey ahead, and we are still prioritizing more ECDs. Komachielo en ni kaunti ma Busia koroni to klese ma kwan giromo 97 mar nyithindo gi mago matindo kata ECD koroni to seger e kaunti ma kono ka chenro makamano imo mar neno ni ngima nyithindo gi mago matindo koroni to bet yonendo mono makare ka nyaka kuonde go mago magi somwe. Kane oloso e kinde mane osidha yanga chenro ma kamaindi, gavana ma kaunti ma Busia Paul Otuoma koroni to yango ni chenro ma kamaindi en achiel kuom moko kuom agenda ma bende ne en godo mar neno ni ngima mar nyithindo gi mago matindo nyaka mago mabiro nyime oketi yonendo mano makare skunde mopogore ma gibiro dhi go nyime e somo ma kamano. Paul Otuoma bende ne oyango e kinde go bende otwak kod jopiny e skund sekondar nogo mano ma Butula kuma ne osingo ne oganda makono ni jopuonjre mago matindo koroni to biro bedo kod ngima nendo mano makare kaachiel koda agenda ma pod en godo mar neno ni klese mamoko pod omedi e kaunti ma Busia kono. Jomoko nyalo koso mano ta yie kama ji nitie ma ji kose to kata mana bona spuna ma ichaero wacho wuok no riembe en pod dog chien ong'iyane nani to really kun makoro dhi ohala mane modhi yude en e secretary general of the party owuoya gi Wuon Odinga ma party leader mondo gilos gima rachno ka gihero to giruom ji ariyo party leader kiyie to luonga Sifuna in wuoro kik ikun nyathini nicha mama Ida winjo koluongo Sifuna ni mano wuode to koluongo ni wuode to ne en wuod Oburu riwuru Babu Owino nikech en be aneno ka okonjo bed ignored mondo jogi te wuo mondo olosre party mar ODM mana ahere ma kaneno ka koro odhiyo mwalo e nam odhi nim okethore dilitna sana ta agombo ni mondo kik wawe gima kamano timre. Komachielo kaunti ni mano ma Kisumu wayudo ni Laktar James Atela koroni to wuok oko kendo kwayo duond bura nendo mano mar ODM mondo mi oneni oywe ode e yonendo mano makare kendo gineno ni giketo chenro duto yonendo mano makare motelo ne yiero ma ochan tima e duond bura nendo tarik 27 mar dwe mar adek. Goblis Chieng mabende en jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu ne otwak kod achiel kachiel kendo ne oikono lipot kotenore koda kwayo mabende ne opedho ne jokanyo mag duond buch siasa mar ODM. E kinde ni maparo mar siro lwedo jatend piny Kenya moluor Laktar William Ruto e tielo mare mar ariyo medo kelo pogruok maduong' e duond bura mar ODM e kind kweth mar Linda Mwananchi motelo gi Edwin Sifuna kod mano mar Linda Ground motelo gi Laktar Oburu Oginga.
Laktar Johannes Atela ma bende olony e weche mag siasa kendo jakanyo mosik e duond burano mar ODM koro dwaro mondo kweth ariyogo okel wigi kanyakla kendo giyiere paro achiel mogipogore e kindeni ma gichano chomo lweny mar 2027. Sani ung'eyo ni wan kaka jochama party mar ODM paro mopogore opogore osebiro. Nitie joma nene mopogore gi joma moko. To gima duong' ni jogi te ei paro ma gin go mopogore opogore gi gin jo ODM. Wan chama wa mwang'eyo en ODM. Mane modwa tiyogo, mane modwa luwo, kendo mano emodwa miyo teko. Akwayo jotendwa te manie ODM ni wang'eyo ni wan e sama tek. To gima duong' en ni wakel paro te mondo wariw obed kanyakla achiel. Obed paro mar Sifuna, obed paro mar Babu Owino, obed paro mar Orengo, obed paro mar party leader marwa Daktari Oburu Odinga, obed paro mar Jakom Gladys Nyasuna Wanga, gi jotelo te manie ODM. Wadwa ni paro gi obede gimoro achiel mondo wabed gi ODM motegno. Laktar Atela bende okono gai mar duond burano mondo chak kampen e konde duto ma pacho ka, moloyo te kondego magin e Konbi, mar neno ni gijiwo rawere kod johera mekgi owuog oko ondikre kaka jogo ombulu e yiero maduong' ma 2020. Erokamano ahinya Gobliso Chieng kotenore koda lipot ma kamano indo. Kabende nyiriri en 29 ma osemolo bang' sa achiel manindo mano ma midhiambo. Yiena mondo mi amake gi kanyo e chenro nindi mano mar machiegni pacho. Parni yudo achiel kachiel kokalo nyaka yore goeko mag tudruok magwa manindo mar mbui mar wang' book at Kala TV Live, YouTube yudo at Kala TV kachiel koda TikTok bende at Kala TV. Oriti masani nyinga en Julian Ouma, ka jaloko marwa en Bella Chieng. Medo mana kete wang' jowi mari mihero kendo migeno mar Kala TV ne chenro mamoko mathoth. Wirani ma e odwa.